is not business as usual. Ji ang'wen owito ngimagi e gwenge ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde mane giyudo thieth bang' rem gago kuom kinde buora. Chik manomigi gi jadolo moro mawachore ni osebedo kalando yie malalo oganda e gwengego. Jadolo no moyangi ka Paul Makeni Nthenge osebedo kapuonjo jodak go ni ka gitueyo magiwito ngimagi to gibiro romo gi Yesu Kristo. Puonj modhi ataro gi yie mar jo Kristo. Lydia Okeyo miyowa mathoth e kinde ma obila oyawo nonro e wi tho jomoko ma itudo kod chike mag dolono. Itesendo bila malango mbaya Malindi sub-county e county ma Kilifi. Jago moro mong'ere kaka Karume Fondo nochopo goyo report bang' winjo maling'ling moko ni jadolo moro e gwenge malango mbaya osebedo koketo ganda moko gi puonj ma ok owinjore. Jayalo no mar kanisa mar Good News International Church moyangi kaka Mackenzie Nthenge osebedo kapuonjo ganda ni ka gitueyo nyaka tho to gibiro romo gi jawar. Puonj modhi ataro mar yie mar jo Kristo. Hii ni dini potovu. Hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua. Raundi hii Pastor Mackenzie amefika, imekuwa too much. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Bang' yudo report makama, obila itesendo bila malango mbaya no chaka pedha mar ng'iadiera mar wachno. Information received is that the people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator. Achiel kachiel, negilimo moko kuom miere manie gweng'no, kama ne girome gi ji modhuro mosebedo ka ok chiem kuom ndalo buora, moko no nyong'ore ka moko to ne pod nigi teko madhi mbele gi lamo, ka giwacho ni girito thogi mondo mi girom gi jawar. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana, na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Kaluwore gi chal margi, obila noluongo lakteche mondo mi okony resogi, kama ji ang'wen kuomgi nowito ngimagi wirani bor mar piny ne ok oyienegi chopo e od thieth. Ji 11 orwaki e od thieth kama moko adek, to ngimagi ni e kind Nakuru Gasumbi. We were able to rescue about 15 people, and among the 15 people, 4 died as we were proceeding to hospital, because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed. Obila medo timo nonro wi tho mar ji makwan gi dirom 31 ma osewito ngimagi kendo oiki e bungu ma Shakahola, kawachore ni gibende ne gitueyo ne chiemo nyaka tho. The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is. There must be some legal redress to be done, because we cannot just leave him like that. Kata kamano, chopo e bur mawachore no ikie ji bura otamore kaluwore gi chal mar alwora no. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa, kuwapa imani ambazo ni potofu. Jayalo Mackenzie Nthenge maina chiche burano no sendigio bila ikinde mokalo kaitude gi tho mar nyithindo 2 mano tho kech. Kata kamano, dono we thuolo kod rambun mar siling10,000 kanonro ne dhi mbele. Jokedo ne ratiro mag oganda koro dwaro mondo kaw okang' mar chik ne jadolo no ka ringre ji 4 koro no tere kar kano ringre joma otho ma Malindi sub-county kama girito e bero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Report malit mano oganda tho kuom koso ng'eyo. Report mar Lydia ne matero wa yweyo machuok mokwongo chenro mar ang'ich welo mokom ote mabende wore na ba mar ote machuok